obiro thieth kata mana mar malaria kata mar ich moro to nyaka parne ni chanjo bende nitie manyalo geng'o ne tuo. Koro ka oyie to bende okawo chanjo. To mar adek ma bende osetiyonwa, mar ang'wen mosetiyonwa maber kabisa en call center man wachako kaka wan jo Kisumu. Maneo ema tudo gi wach mar go sime cha. Wan gi gima waluongo ni toll free namba ma Kisumu County ema chulo ma jopiny goyo maonge chudo moro amora. Namba no en mane? Namba ni Namba no en mane? Mano mar toll free ma koro nego benu tiyo ge county. Namba ni mar Kisumu toll free en 0800 720 575. Noe kendo 0800 720 575. Namba ni tiyo 24 hours kendo adwoko erokamano ne sirkalwa mar Kisumu County nikech ne gindiko ji ma tiye toll free center ni kendo otiyo 24 hours. Katigoch gotieno ibiro yudo ng'ama duoki. Kopo ni jogo momako sime ok nyal duoko penjo ni to gin gi tudruok gi jowa molony mopogore opogore kendo gibiro rifai ir ng'ano manyalo miyi kony. Koro namba ni ok en mar COVID kende. To ka ng'ato nigi shida moro amora e county ka e weche mag thieth kata odwaro mana ambulance, jatuo kwamo kamoro kata odwaro penjo moro amora to mae namba mwatiyogo. Koro magi e yore mwasebedo kwatiyogo mondo watudre gi jopiny. Erokamano. Erokamano Elijah Oyolla. Ilere yo makara ahinya kitang'onwa kanyo ni yore magi mutiyogo kaka